Warwakie chenro mar weche manyien e lak sechegi. Magi moko kuom weche ma omiyo pek. Jal bura Said Shitembwe koro chunge tich ka put bende ochuogi mar yango kowinjore riembe chutho e weche mibadhi mamiene. Wakati tulikuwa kwa serikali ya Rais Mwai Kibaki tukiwa na Raila Amolo Odinga, niliboresha sekta ya maji. Tumeunganishwa na jambo moja, uchumi wa taifa letu la Kenya. Hapo ndio, that is the meeting point. Raila Odinga matakaruo omedo cholo siasa e masawa kane olimo tarakinithi e kinde ma jatend UDA William Ruto cholo campaign e holo mar Okak. Wakwayo jogo mano yudo thuolo e udi open spaces ne mondo mi giket chiro koro bed active mondo mi weche mag ohala odhi maber. Jo ohala madirom 2,000 koro dok e chiro manyasani ma Homa Bay bang' gedo mare rumo. Machiegni nyako Ramogi par ni nyalo tudri kodwa kitiyo kod namba wa maen 36000 kata imbui magwa mago mag Ramogi TV, Facebook, Instagram kachiel kod TikTok. Machiegni nyinga Simfroz Okinda. Nyinga Ochieng Emmanuel, jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ochungo e tich jayal bura mar doho mamalo Said Shitembwe ma itudo kod weche mag mibadhi. Kenyatta bende ochuoga put mar ji 7 madhi nono Shitembwe kendo ng'ado ka owinjore riembe tich chutho kata oyo. Kaka George Batilero, aputno mar ji 7 idhi telne gi jayal bura mar doho mar apil Mumbi Ngugi. Jumbe manok kende bang' bad migao mar doho golo ng'ur kendo chwalo lipot mar nonro mane gitimo e wi jal buche Said Shitembwe ne jatend piny Uhuru Kenyatta. Jatend piny bende koro golo wach. Kaluwore kod andika ma oketi gaset moyiedhi mar piny owacho, jatend piny Uhuru Kenyatta okoni bang' nono malong'o lipot manochwal ne tarik 5 dweni gi duol mar bad migao mar doho JAC oyudo neno manyalo tudo jayal bucheno gi ketho chike mag doho kendo bedo gi kido ma ok owinjore gi jayal buche. Kuom mano jatend piny Uhuru Kenyatta oyango ni koro ochunge tich jayal buche Said Juma Shitembwe kapod itimone nonro. Mondo med nonro matut e wi buche mane oket e wi jayal bucheno, Uhuru bende ochuoga put mar jokanya 12 mar nono ng'ur manochwal kod komishon mar jayal buche JAC e wi timbe Shitembwe. Aput mochuogi jatend pinyno idhi telnegi koda jayal buche Mumbi Ngugi kaka jakom. Jokanyo mamoko gin Dr. Fredo Jiambo, jayal buche Abdi Ali Aroni, Nzioki wa Makau, James Ochengo Duol, Lieutenant General Mose Rutaya, Jackson Ndungu kod Lydia Nzomo. Okil maduong' mar apudno en Kirago Kimani. Jogoro gin Jasper Mbuiki kod Sarayamo, ka jokony mag okil maduong' gin Joseph Gitonga Riungu kod Edward Omoti Nyang'au. Kaluwore kod oboke ma ochwoyo kogno gi jatend jotich piny owacho Joseph Kinyua, oyangore ni nitie neno matudo Shitembwe gi ketho kaluwore gi ng'ur manochiw motelo. Jayal bucheno nodonjne e nyim JAC gi Mike Sonko, Francis Wambua, Imgrad Gaige kod Lebo Ole Kilusu kanise kod timbe mag mibadhi. Poni apudno oyudo Shitembwe gi ketho to inyalo riembe e tich chuth. George Bati, Ramogi TV. Kawadhi nyime eni ombulu mama sawa mar Kenya podi medolar ka uganda ochomo yiero madwe mar 8. Martha Karua ma en jalup Raila Odinga kweth mar Azimio la Umoja ne ochopo nyaka kaunti ma Tharaka-Nithi. Bende kaka Walter Nyambagalero, kwethno mar Azimio la Umoja onyiso geno mar yudo ombulu mathoth kowuok e masawa. E kweth mar Azimio la Umoja One Kenya oniang' ni nyaka giyudo ombulu modhuro kowuok masawa mar Kenya. Azimio uko mbele! Martha Karua ma en jalup Raila Odinga ne otelo ne josiasa go e timo limbe kaunti ma Tharaka-Nithi. Karua kod Lange oywayo oganda ma Tharaka-Nithi kendo nyiso gene gen kod geno mar loyo yiero, loch ma ok owinjo bed ni weyo oganda ma kono chien. Hii tikiti ya Raila Karua ni ya wazalendo, wamekutetea miaka nenda miaka rudi. Ujiulize ni nani anaweza aminika. Hizi tikiti mbili nani wanaweza aminika? Na kuomba ujiunge nasi. Sisi hatukuji kwa nguvu, hatukuji kwa kelele, tunakuja tu kukuelezea. Kwa hivyo kama wewe una nia ya kuwa kwa serikali,
usije ukakaa nje ya serikali ya Azimio. Nje ya serikali ya Azimio, hapo ni upinzani. Jatend migao mar pur Peter Munya bende ne okodong' chien siro karwa lwedo ewi ajenda mageno godo mar Babacare ma igeto godo siro sekta mar thieth. Na mimi nilishangaa Tharaka Nithi haina NCPB, ndio kaunti peke yake Kenya haina NCPB, na kaunti zingine ziko hata na NCPB 3. Kama watu walikuwa wanasaidia sasa wangekuwa wamesaidia na hiyo. We are only in the safe hands za baba na mama. Nani anaamini hivyo nione kwa mikono? Pahali mama yuko, maneno itakuwa sawa, si ndio? Barabara zetu zitaangaliwa. Martha Karua mani Otieno kod Sabina Chege ne osoko wang' kweth Kenya Kwanza magiwacho ni mieno kod weche mag mibadhi. Jotelo go chayo josiasa masundo rowere mondo ochug tulo kendo keko e rombe mag siasa. Mimi najua tuko na njaa na hakuna pesa, lakini hata kama wewe ni mnyonge usikombolewe na shilingi 100 kuja kufanya kazi ya utoto. Mwambie mwenye kukutuma aje apokonye hii microphone. Wewe unakuja mkutano ya mtu, unakuja kusema mambo kidogo na tunaona mko 3 4. Hata kama amekupa chakula, hata kupea kazi, shilingi 100 ama nini na kusaidia na nini? Tunataka kubadilisha Kenya. Si ndio? Wangapi wanataka Kenya ibadilike, upinzani uishe? Telo go kawo thuolo mar chope gwenge ma Kithure Kindiki ni kod mbi kendo giwuok kod singo mar yudo mbulu moromo chwalo gi nyime. Tunataka wale tutashinda waishi kwa heshima baada ya kushindwa, na wale tutashinda tukalie viti kwa heshima. Mambo ya duru, mambo ya kurukaruka, hiyo tuache. Kijana yenu amechukuliwa, MP wanamtaka akuwe running mate, huyo mnataya majina hapa anamtupa nje. Kwa sababu hiyo kiti ya deputy president ingekuja hapa, Mutigania angefaidika, Mudharaka angefaidika. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jalup jatend Kenya William Ruto siako keto e tim chenro mare malore pacho kaindi koromo gi johala. Ruto ne otelo ne kweth mar Kenya Kwanza e gwenge goeko mag hoho maroka kendo loso gi kweth mag johala kaachiel gi bago romo mag siasa. Riwruok mar Kenya Kwanza odhi nyime kod romo gi jolony, jopiny kaachiel kod johala maok e sectors mopogore opogore e counties ma pacho kae. Kazi. E kindeni, jalup jatend piny William Ruto otelo ne jodito mamoko mag Kenya Kwanza e romo kod jolony kaachiel kod jopiny mawuok e kaunti ma Nakuru, kama ne owacho ni mae kinde mar loko uchumi kaka yo mar bero ngima jopiny makalo e chiedh nade ma okel kod chal marach mar uchumi ma pacho kae. Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Weta, Moses Kuria, Alfred Mutua, UDA na vyama zetu zote tumeunganishwa na jambo moja, uchumi wa taifa letu la Kenya. Hapo ndio, that is the meeting point. Vita ya Ukraine na Russia haijapandisha bei ya unga hapa Kenya. Shida tulizo nazo za kiuchumi ni shida za kiuongozi. Riwruok mar Kenya Kwanza osingo mar loko uchumi, jolowe gohala kaachiel gi bero alwora mar tich ne apisas mag obila kaka yo mar tieko weche mag chielruok gi magine kind apisas mag obila, weche ma itudo kod chal marach mar alwora ma obila tiyoe. Na ningetaka kuuliza hao police officers kisirisiri, mkipata hao watu wamesimama na Kenya Kwanza, mpeane maoni yenu vile mngetaka polisi ikae. Udanganyifu wa siasa na uongozi ndio inagawanya taifa letu la Kenya na kufanya Kenya isipige hatua ya maendeleo, kwa sababu kama viongozi hawaaminiki, haiwezekani tusukume sera ambayo wananchi wataamini. Jalup jatend piny William Ruto bende ojiwo oganda jo Kenya mondo thegore kod jotelo manyayo siasa mag miriambo kod andhoga e yiero mabiro, kagikwayo jogo ombulu mohewo milion 1 ma oke kaunti ma Nakuru mondo bi olut ombulu ne jochung' mag Kenya Kwanza mar kelo lokruok e pacho kae. Sisi Kenya Kwanza tunaamini nyinyi mnajua mashida zenu na pia mko na jawabu. Najua wale watu tuko nao Kenya ni watu ajabu. Umesikia mkulima wakisema fertilizer ni 6,000.
na wakati tulicomplain hakuna fertilizer ya DAP, watu wengine kuliko kutupatia fertilizer ya DAP walitupatia chama cha kisiasa inaitwa DAP. Muna kura milioni 1 na zaidi. Hiyo kura tunaomba tuweke kwa kikapu moja, na hiyo ni kikapu ya mabadiliko ya nchi yetu. Bang' romo kod jolony e kaunti ma Nakuru, kweth mar Kenya Kwanza oromo kod johera magi e romo mag siasa e kaunti ma Nyandarua, kama ne gimedo chwalo ajenda maggi ka gisero jopiny mondo onywak lwedo lek magi wacho ni en mar chiero uchumi e kor gwenge ma pacho kae. Jotelogo bende ne odhi nyime kod soko wang' riwruok mar Azimio la Umoja. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jolar kom gavana ma Kitui Charity Ngilu kod manen seneta ma Kitui David Musila osingoriwo chwalo mbi mar Raila Odinga e gwenge duto mag Ukambani. Negitwak gi jofwambo e romo mano bagi duol matayo yiero IBC manokelo kanyakla jolar kombe mopogore opogore e kaunti ma Kitui. Ngilo ji oganda jo Akamba mondo bedi achiel kowacho ni en siro kom gavana gi otiko mar NAK to David Musila ni kod Jubilee to giduto gini Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Jotelogo medo rido chung' motegno kendo wacho ni maino margi en neno ni Raila Odinga oyombo yiero maduong' higani. Kama wale wanagombea viti mbalimbali kaunti hii yetu ya Kitui, kwamba siasa zetu za Kitui kaunti mwaka huu zitakuwa siasa za amani. We are Azimio candidates. We will respect one another in our campaigns and also campaign for the presidential candidate for Azimio. The other party is UDA is our competitor, and the other party is Wiper, and the Wiper has disengaged and say that they are not part of Azimio. So we, the two candidates, gubernatorial candidates for Azimio, must continuously consult. We are not enemies at all. We first and foremost want to make sure that we are going to win the national government. Ramogi kawadhi nyime gi wechegi wayudo ni luoro koro medore e gweng' ma Lwaka Musing e kaunti ma Turkana bang' jokuo jamni monjo kama ne ichanje jamni kendo chako bali sasi mane oweyo ng'at achiel ka otho kendo machielo ohinyore kapok giyombo gi jamni ma kwan gi odhuro. Jokuo jamni go wachore ne ogeng'o ne joma ne otero jamni e chanjo, tim mane ochuno mondo ochung chenrono kaka luwore kod muoch mar tuo mag jamni e gwenge ma Turkana East. Piny owacho ne ochano mondo miyo tim chanjo mag jamni onogo mane jokuo bende geto. Jokuoge go yangore ni oyombo gi maloyo diek 2,000 kendo nego ng'at achiel ka gihinyo nyathi manyako ma jahigni 13. Maisha yetu sasa imeharibika. Sisi tuko tunategemea hii mali ikiwa ni mali ya kusustain life yetu, kulipa school fees ya watoto wetu, kujikumu kwa maisha yetu na kila kitu. Lakini unapata ya kwamba all of this really inafanyika inside Turkana County. We are still stuck in Lwaka Musing village, and I'm here with the county team which came to do vaccination, and we are unable to move out of this village because there is a high tension. Nyakoro mgajuanga gi kanyo wakawiyo mokwongo kata kamano kikidhi mabor pod wantiere gi mathoth mawaikolo. Jago moro oloso sanamu mar mosruok e kind jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta gi Raila Odinga. Yud kama iluongo ni dala ka inyolo Havana Estate Group Phase 4 e nengo molwar mar $629 kende. Ni mathoth ndikote machok ni lo kaeto ior e namba mar 20321 kata yotol e namba mar 0725 000 222. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless.
Welcome to cooking competition. You have 15 minutes to finish the challenge. Your time starts now. Wow, mama natumia raha premium ngano. Daddy, unga yako ni gani? Ni unga tu yangu ya ngano. Daddy chapa zako zinakaa aje? Akini za kiajabu ajabu. The mom ni nyami and soft. Now you know. Kwa chapati nyororo laini na tamu, tumia unga wa Raha Premium ngano. Nyoo mok ngano mar Raha Premium kawuono e duka machiegni kodi. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Nyakwar Ramogi ajuang. Bedulu mitni. Wanya wacho ni thot donga rom ginera. En nyathi. Mando riwo jite. Kata mihia. Be ihere kendo inyalo wache maler kendo e yo makare kaka dwarore. Adwa mondo ang'e ni to filosofia mar joluo. Idwaro gimoro amora in gi wuoro gi gombo. To bende ing'eyo nond dhout luo kod sigand thuond luo. Joluo wacho ni gibed mayot e ote. Yes. Tudri kod James Rabalakwase e Ramogi TV. Chieng' ngeso ka ngeso chakre saa 1:45 mamidhiambo. E chenro mar Ahero Dhowa. Wich bar mar neno ni jopuonjre duto mane otimo penj mar klas 8 odonje skunde mag sekondar nenore ni pod okrum machiegni. Yangore ni jopuonjre buora poko nyalo mar chope skunde kaluwore kod midhiero mar omenda. Chik manyo gol gi migawo mar somo mar daro jopuonjre duto e skul ne omiyo jonyuol moko dhi achiel kachiel nyaka e apise mag ruodhi ma Mukuru kwa Njenga dhi manyo konyruok. Odiochieng' achiel kende bang' jatend migawo mar somo Ngire George Magoha ogolo wach mondo jotich sirikal duto onywak ne neno ni nyithindo duto mane otimo penj mar klas 8 odonje skunde mag sekondar. Apis mar ruoth ma Mukuru kwa Njenga kar chung' od bura ma Embakasi South ne opong' kod jonyuol kaachiel kod nyithindo mapok odhi sikul kaluwore kod achiedh nade maka kod kacha. Negi chopo mondo gitem yudo konyruok kowuok kuom sirikal. Alice Oluoch en miyo modak kende kod nyithinde kendo pek mar tero wuode manoluonge skul mar Withur osekete kama tek ka osiko otemo kweyo mirimb wuode no mantiere kod siso mar somo. Osetemo yore duto mag neno ni nyathine no ok owito thuolo mar somo, kata kamano pod to omoko. Nathi nyocha oyudo max 337, lakini an msasi kenda koro konyruok mara nikech an gi nyathi moro bende mok wuo to mana ane mashughulika ne gi gimoro amora. Koro akwayo ng'ama oyie manyalo konya, manyalo kawo na nyathi kaka nyalo somo. Akwa konyruok mondo konya, aonge gimoro amora an kenda, ane msasi kenda. Bang' temo matek kendo tero nyare mantiere koda pek e wuoyo kendo winjo e skul, Grace mabende janyuol achiel mar nyithindo 4 thuthni mar neno ni nyare mabende ne oyudo max 337 odonjo e skund sekondar. Grace wacho ni safarno okosebedo ni mayot kendo koro okwamo kod nyathi e dhot. Kwayo mare en yudo kony mondo nyare no odonjie sikul. Kata mana nyathi mana dwa tote skul mar sekondari ni no bedo matek wacho dak mne otko ywak na samoro paro maboro nyisa skul ni temodwa no dhiosome. Oluonge Withur Secondary, Withur Boys Secondary School, High School mani yo Kisumu kocha.
koro asebedo kata en owuon atemo hoye koro kuman go maduong' sana budget man go maduong' sana ne school fees mare. Tam mokwongo mar somo dhi ka chopo e kore kendo koro biro chuno sirikal mar mondo manyore mamoko mag neno ni nyithindo mapok ochopo e skunde mag sekondar otimo kamano mapiyo piyo. Maeri en mar mondo mi ochop kare lek mar nyithindo duto donjo e skunde mag sekondar. E chik mare, jatend migawo mar somo Ngire George Magoha ne ogolo wach ne apisas matayo somo kod mago mag gwenge mar mondo mi otim apedha mar neno ni onge japuonjre ma odong' pacho. What is happening to my regional director in Nairobi? What is happening to the sub-county director there? Why are those children not in school? They should be mobbed and taken to school at peace point. We have chiefs, we have the provincial administration. Those who can't afford to pay, we shall make sure that they are assisted. Atamalo 26 mar nyithindo manyiri e pinje 5 kumoting'o Kenya, Uganda, Ethiopia, Malawi kod Burkina Faso yangi ni noyudo midhiero kata iye mohiu kod mamoko e kaluwore gi midhiero mar coronavirus manomuoche pacho kaendi kendo rocho ngima oganda mapile ka pile. Manyien kaluwore gi lipot mar nonro ma osebed kitimo kod riwruoge mopogore opogore ma ok mag piny owacho kaka leronwa kod jafwambo marwa Judith Omondi. Nonro ma osebed kitimo kuom thuolo mar higni 2 kod riwruoge mopogore opogore kuma oting'o Amref, PHRC, Planned Parenthood e kind mamoko yango ni mohewa atamalo 26 mar nyithindo manyiri noyudo midhiero kaka iye ma oyu, golo iye e yo ma ok opuodhi, bedo maonge yore mag komo nyuol kod mamoko. Mano medore nikech biro mar coronavirus magiyango ni piny owacho mar pinje mathoth ne ok oikore ne. Kwang'iyo e pinje te nikech ma en nonro motime pinje 5 e Afrika ka, wayudo ni nikech yore mag geng'o mako ich ne odok chien. Kanidwa geng'o mako ich to mondo ne koro yud yath ne tek, mondo ni chopo hospital ne tek, wayudo ni ji mang'eny, joma mine mang'eny to moloyo nyiri matindo no mako ich mane ok gitim nade, mane ok gidwa. Nonro makamano otime pinje 5 magin Burkina Faso, Ethiopia, Malawi, Uganda kod Kenya. Kirango weche mag golo iye, nonro go yango ni e kind pinje 5 go, Kenya ni e thuolo mar 2 gi atamalo 18 korka bedo maonge kod gige thieth ma opuodhi ne golo ich e kuonde mag thieth. Mae nyiso ni nyithindo manyiri nyalo bedo ni gamo iye ma oiu, to moko kuom gi golo gi yore moko ma opondo kendo maketo ngimagi kama rach. Jotim nonro oseyo jonyuol kuom beko tole chiwo puonj makare ne nyithindgi, wach moseketho ngima mar nyithindo buora. Gima nego joma tindo mang'eny matemo golo iyegi gidhi kuom jogo ma ok olony, nikech samoro onge gi information makare to komanyo to in gimikone iwacho ne mana ni kiki. Watemo wacho ne joma tindo ni ang'o momiyo wamiyo wakono gi ni tim kama to kiki tim kama. Kwa mfano kiwacho ne ng'ama tin ni kiko terre to nyaka miye rieko be ni gimomiyo wacho ni kiki terri en kama, to kijok ni dwa terori mae yo minyalo geng'o gang'owa pek minyalo yudo mawuok e yore mag terruok. Kwayo makende bende ochwal ne piny owacho mondo ket chenro makare mag rakruok gi midhiero ma apoya kaka manyocha osieko mar coronavirus. Corona nyo biro yudo ka sirikal nyoko ikore, to ok nyis ni corona tuo molandore mang'eny mogik mwadhi bedogo. By many crises, they should know who are vulnerable and what are the vulnerability issues that people may face. And then if you mark that up, and when you are having a pandemic or another crisis, then you are able to focus for this population, what do we anticipate? What they look at all those issues, and they should bring on board every other stakeholder. Judith Omondi, Ramogi TV. Jakom duol ma jotich mag piny owacho Anthony Mushiri koro kwayo jogo motelo jotich e riwruoge kata kembe mopogore opogore mondo mi okaw thuolo mar medo tiego jogo magindiko mar medo yuto e kuonde magitiye. Jatelo no koni thoth jotich poko wuok oko matiyo gi mijingo kaka winjore kolero ni mijingo mar tich to chutho ne jogo matiyo ne piny owacho odok chien kod kwan atamalo 40 kipimo kod mano mar piny ngima masani nitiere kwan atamalo 70. Joja oko miyo waler kowuok Mombasa.
and technology. En romo madhi nyime e kaunti ma Mombasa mokelo kanyakla jotend jotich kuma jakom duol mochung'ne jotich mag piny owacho Anthony Mushiri koni dwaro nitiere mar timo lokruok e sekta no mar bero chenro mag tayo tije e pachoka. We are having a serious challenge in the HR profession, not only the public service, but in the private sector, but more in the public service, where I sit as a chair of the Public Service Commission. So for me, is to tell them to change their business model and to try and fight for their rights and to try and make changes in the HR profession. He has truly challenged us as HR professionals to not only upskill in terms of our skill set, becoming experts in that HR space, but also in our mindset. Moheo jotend jotich 500 mag piny owacho kaachiel kod mago mag ji giwegi dhi nyime kod twak ewi kaka ginyalo bero chenro mag tayo tije kaachiel kod chiwo lony ne jotijegi. Mushiri koni moko kuom gigo magitwakie en kaka jotich nyalo chiwore timo tijegi e yo mowinjore to kod rakore gi moko kuom midhieche kata chike makidek miyo jotich bed kod nyao e tijegi. When you have a productivity last year of 40% against a global output of 70% for an economy that's supposed to be a mid-sized economy 2030, we are not going to make it. We are not going to make it. So the HR function is critical to this. But they have to change. Romoni mar ndalo 4 bende geno ni biro ng'ado rieko ewi midhieche majuko jotich kaluwore gi dang'ni mag paro to kod ywaruok mag jotich kod anyuola gino mikoni ne odwa jiwore to chutho nikech sieko mar tuo corona. Wakiona kuna jambo ambalo limeanza kujionyesha katika maisha ya mtu au mabadiliko fulani ya kiakili iweze kueleweka mapema na hiyo mfanyakazi aweze kupata mawaidha na namna ya kurekebisha hiyo. HR is where everybody goes for help. So can this HR professional be skilled to identify that this employee, they are coming in late, they are not delivering as expected? Could it be that they're having a challenge? And how do you explore that and have preventive measures before the cases are out of control? Moko kuom paro ma ibiro kadhi e romoni marumo kiny tich abich igeno ni ibiro ketie tim e migepe mopogore mag piny owacho kaachiel kod kambe mag ji giwegi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Nyakoro Ramogi e kindeni ma piny Kenya medo timo ikruok ne yiero mar dwe mar 8. Jal moro e kaunti ma Siaya koro tiyo gi pok mare mar chiwo ranyisi mag jotelo ma pachoka to maywayo wang' en sanamu ma ochweyo ma jatend piny Uhuru Kenyatta kamosore gi gai mar ODM Raila Odinga. Dano Londe ni kod ler mar wachno. Kidonjo e dala Petro Collins Luanda manitiere gweng' maboro kaunti ma Siaya, welo marwaki gin ranyisi mag sanamu molosi moting'o ma jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta korwako lep lweny kendo konyono gimoro magolo ranyisi mar Kenyatta kedo gi midhusi mag corona. Ok nodibed tich mayot ne President Uhuru mondo nyon COVID. Omiyo na temo matek mana kwayo Nyasaye mana omiya rieko mar loso kwe ber nikech ka onge kwe onge gimoro amora manyalo timore maber e piny. Omiyo ne akawo thuolo mar golo talent ma Nyasaye omiya mondo mi atigo mondo mi achong Uhuru kod Raila mondo mi obi obed ranyisi ne piny duto te mangima mondo piny ong'e ni kara mosruok ber kendo kwe bende ber. Omiyo kana achako loso sanamu mar Uhuru na lose kochakre dwe mar 2020 dwe mar 5. To ere kama ogolie gigo motiyogo e chweyo sanamu gi? Materials matiyogo ma loso gini atiyo kod yien, en bao maduong', yien maduong' eming'ado go masin, koseng'ade tilose. Koro nitiere gik manyalo tiyogo kendo kaka fela mar gari. Mangech nitiere gik mamoko manyaka los kod fela mar gari no mabro keto na kaka nung'o kwende mamoko nitie manyaka ti kod fela no eka gino bro losore maber. Tijni dwaro thuolo malach mar mondo mi Peter olos gima ywayo wang' machalo kaka sanamu kata doli, kendo kaluwore gi Peter loso doli kata sanamu e ranyisi mar Ker kod Raila nokawe thuolo mar dweche 6. Na lose kochakre dwe mar 2020 dwe mar 5. Koro kana chako lose kanyo ema alose manyaka nowachopo 2021 dwe mar 5 matiyo kelo. Kopogore gi tiji chweyo sanamu kata doli, Petro en jabiskope kanisa mar Lejo Maria
kendo yango nwang'uono ma Nyasaye ma osebedo kotiyone ema omiyo pok mare nyalo nenore. Obwongo na buro bedo mana ka Nyasaye oseyawo na nikech ng'ato ka ng'ato to ni kod gima Nyasaye omiye. Koro Nyasaye omiya aparo, lakini kase kwayo Nyasaye e kanisa mara nikech nyaka ti kaka dhano mondo mi ayud gima bende anyalo konyora kodo. Pok mar Peter ywayo wang' kowuok mabor, kendo koro en gi geno ni obiro chako yudo yuto mare kokale doli mabeyo moloso. Diana Ulunde, Ramogi TV. Kambi mar Kenya Railways oikore ne bero sekta mar wuodhe gach reru. Yud kama iluongo ni dala ka inyolo Havana Estate Group Phase 4 e nengo molwar mar $629 kende. Ni mathoth ndiko te machok ni lo kaeto ior e namba mar 20321 kata yotol e namba mar 0725 000 Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Huyu anaweza kuwa dada yako, ndugu yako, mwanao au rafiki. Sema la kwa dhulma za kijinsia. Ripoti dhulma yoyote ya kijinsia kwa nambari ifuatayo: 1195, au unaweza pia ripoti katika kituo chochote cha polisi kilicho karibu na wewe. Kuwa shujaa, kuwa salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na serikali ya Kenya. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Machiegni emesawa mar weche mag ohala. Pinje mag Afrika idwaro mondo ket okenge malong'o mar neno ni jodak e bombe madongo oyudo chiemo makare ka giketo okenge mag dongruok e jiwo weche mag pur kod pith. E odiechieng' mar adek e romo mar AfriCities, achiel kuom twak moketi ni kaka bombe gi pinje Afrika nyalo nywako lwedo maneno ni giloso chiemo moromo. Jaelieta miyo mathoth. Kaka jodak medore e bombe e kaka chiemo medo dok piny. Thoth jomodak e bombe bende yuto gine piny. Gino mamono gi yudo chiemo makare magikone kelo tuoche mopogore. Konjowa gi jo health. Wanwang'o ni odiochienge the first 1000 days ema miyo nyathi ngimane bedo maber kendo kanyo be mobuongo bende develop maber.
Nok mar nafas moromo mar timo pith kod pur e bombe e achiel kuom weche miwacho ni mono ji yudo chiemo makare. Gino malony manyasani osewuok mar jiwo pur e bombe. E town kuonde ma wadakie gi onge puothe madongo. Koro wapuonjo gimoro miluongo ni corn garden kata puodho ma oluorre ma watiyo gi miluongo ni dam liner. Wapuonjo nyaka gimiluongo ni container gardens. Kata onyalo pidho gik moko kata kor ot kata onyalo pidho gimoro e gunia. Pur e bombe bende inyal timne chiemo mamoko ma ok alode kende. Puonjo nyaka jo ojande pidh mar obuolo ma ng'ato nyalo pidho kata e kama tin kata e tok ot kotweyo mana jwala. Bende inyalo bet gi maembe kata avocado kata rabolo moko e tie odi to kata mana nduma. Vincent Oduor en achiel kuom rowere e kar dak ma Nyalenda mosekwako wach pith e boma ma Kisumu. Kanyakla kod rowere mamoko e grup mane giloso gipidho nyithi rech. Watiyo gi other small scale farmers ma timo fingerlings production. Kore mo aggregate kuom gi kanyo be watimo production mamagwa to wa sell to other fish farmers. Wapuonjo gi ni kagi ng'eny to ginyalo tuoyo gi to koro gi pack gi for export purposes. Wach pith ni osekonyo gi e keto chiemo e mesa kanyakla kod yuto mar gi odiechieng' kodiechieng'. Wate wan jomosomo modhi university manigi degrees ama diploma. To wach kaka mag manyo tich gi tek. Koro wan wabiro mana together to create tich ma wadwaro no within the line mar match gi skills gi knowledge ma wan godo. Sustainability marwa osekonyowa. Jotend bombe ijiwo mondo oketo kenge mogur e chik mar neno ni loso chiemo obede okang' mamalo kokalo e tudruok kod jokanyo mopogore. Upscale yo mwatimo go pur mondo wa adopt modern technologies. Wapidh gik manyalo miyo wa pesa. Wawinjuru puonj kamoro amora ma puonj nitie ma digital, nitie ma wabiro iri wapuonji, nitie migochonwa mondo wabed gi chiemo, wapur e yo mowinjore, wakeyo e yo mowinjore. Jiwo yore manyasani mag pur e achiel kuom okenge mijiwo godo bombe pinje Afrika otigodo mar neno ni giketo makare yore mag pur kachiel kod pith. Jailieta, Ramogi TV, Kisumu. Kambi mochung' ne wuodhe mag gach okolo mano Kenya Railways koro osetieko chenro mar kaka ibiro ger yore mag wuoth manyasani e chuny boma ma Nairobi mabiro kawo omenda maromo bilion 28. Kambi mar piny Ingereza mano miyo rak mar goro chenro Atkins Global osiwo goro ma chenro no magisetimo kuom thuolo mar higa achiel. Edino Koth miyo waler e wi okang' mar jiwo dongruok no ma ong'ere kaka Nairobi Railway City. Chenro mar Nairobi Railway City geto gero ute manyasani, nderni kod reru mag gach okolo mabiro keto wuoth e boma ma Nairobi bet mayot. Chenro no mabiro kawo lowo maromo eka 425 mantiere alwora mar chuny boma ne ochak kaka yore mag duoko dhungruok mag nyamburko mathoro bet e boma no chien. Kambi mawuok e piny mar Ingresa Atkins Global koro osetieko rak mar goro kaka gedo no ibiro tim. It's 425 acres right on the edge of the central business district. So some of the most prime underutilized land in the country. It is currently a live railway site with over 56 lines servicing the Uganda railways, the meter gauge, and the centre for the commuter rail for Nairobi. So what we are looking at here is trying to revitalize the city and to create a new beating heart for Nairobi. Kane opodho chenro no, jatatije mar Kenya Railways Philip Mainga ne owacho ni gedo mar Railway City kabeto nego chakre kapok oromo dwe mar 9 higani. What we are looking at is a transit-oriented city, railway city, in Nairobi Central District. And we are looking forward, and what we are looking forward for is, and I would want to ask is, we have done most of the things now. What we require is implementation. We just want to implement the city. I would request, because we are here just to review and see the progress that we are going to make, what I would request is, going forward, what are then the milestones that we need to make?
What are the consultations that we need to make sure that by July or before August, we break ground? Tend boma ma Nairobi kata NMS bende ne osingo ni gibiro keto chenro motudore kod yore ma ichano gergo mondo oganda modak e boma no bed kod yot e yorgi mag wuoth. In readiness with the implementation of Phase 1, the county government has embarked and in some instances completed some of the major transport-oriented infrastructure projects, such as decongestion of the central business district. I think it had been mentioned earlier on here. We'll have different bus terminals that will remove all our PSV vehicles from the CBD, and they'll be located at their various bus terminals. Also enhancement of non-motorized transport, the NMT corridors. Alwara momako piny kaka Haile Selassie, Uhuru Highway, Landis Road, kod Bunyala Road ibiro kaw kod chenro no, ma bende wachore ni nyalo kawo omenda ma ok tin ne siling bilion 28. Kenya Railways ni kod lo maromo eka 292 e alwora no, kama bende moko kuom lopego ibiro yud kowuok kuom migepe moko mag piny owacho kod ji giwegi. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Jo ohala madirom 2,000 koro dok e chiro manyasani ma Homa Bay bang' gedo mare rumo ayanga. Chiro manyasani manie boma ma Homa Bay no, gedo mare ne omuonyo omenda maromo $117,000 ka gedo no ne osir gi bengi mar piny mangima ka omakore gi piny owacho ma Homa Bay. Ndalo ariyo mokalo rowere moko ne odwa kelo koko e chiro no kapok ne jo ohala odar bang' donjo kendo yako kuonde mag uso mane odong' thuolo magikete kiosks mag mabati. Kata kamano obila nochuno rowere go eko mogolo oko kiosk maggi. Expectations mag koko gi lweny gi muoch bonde dhano ne paro ni nyalo bedo. Ta adwa gone jo ohala duto erokamano kuom thuolo mane gikawo mayom kendo gi muolo ma tich otimore maber. Mak mana ng'ikruok noduogo bedo e seche mane jogo mane dwa chako ohala manyien mane ok oyudo udi. Ne neno ni mondo mi girwak containers e chiro. Kwayo jodala wa duto kata jo ohala duto Homa Bay maloko ohala ni kamora mora mane iyudo ni nyalo loke ot mora mora ma iyudo ni nyalo loke bedi loke odno. This is for all intentions a modern market, and there is no way that temporary and unplanned structures will be allowed in the market. So what we've done with the county government is that we have removed all those structures forcefully, because yesterday we gave a notice up to 4 p.m. that anybody who had set up any unplanned structure in the market was supposed to remove them. Kambi mar nyuoyo kuong mar East African Breweries biro golo omenda maromo $100,000,000 mar reso liech mapacho ka. E achiel kuom nyasi mag yango higni 100 chakre kambino chako wale pacho ka, jatatije mar EABL Manojen Karuku ne owacho ni omenda makamano koro en ranyisi mar kaka kambino biro siro ratiro mag le pacho ka. Nyasi mane otime karito le mag bunge ma Nairobi bende na oyuor kod jotend migepe mamoko kaka mochung' ne weche limbe Najib Balala kod nyawadgi Betty Maina mochung' ne weche mag ohala. Be upstanding, yeah. Breakthrough happened when they allowed, or there was a law in the country that allowed were most probably going to be Africans. And then we've seen the consumers really being African or being everyone who's been
an East African. And I think you see what a great company we have come to be 100 years later. This afternoon, I welcome the announcement of another landmark commitment by EABL. Ivan and Diego and EABL team, I want to most sincerely appreciate the 100 million Kenya shillings contribution that you announced today to fund interventions to protect and preserve our endangered elephant species. Thank you very much. To you, along with your board, Martin, the staff of EABL, may every single step that you take into the next 100 years be bold, progressive, and innovative. Tuke Golf Safaricom Tour donjo e tielo mar aboro. Yud kama ilongo ni dala ka nyolo Havana Estate Group Phase 4 e nengo molwar mar siling 629 kende. Ni mathoth ndiko tema choko ni lo kaeto ior e namba mar 20321 kata yotol e namba mar 0725 000 222. Injili mar mo, en injili man gi kor, en injili maler maber. Bed gi yie maonge luoro, bed gadiera maonge to, mano en chir. Kendo ma ok we ng'ato nono, injili makelo lokruok makare. Tudri kod Roda Nyarko Kitmo, Jilo Jamwaka, kod Ken the DJ, yae. Injili nyale, Jumapil ka Jumapil, chakre sa 12 mar okinyi. E chenro mar Injili kalo e Ramogi TV. Machiegni koro wadhi e pap kweth mokwongo ma tim mar Kenya kuoke piem mag Deaflympics ne omole pacho kaendi okinyi ma kawuono bang' bedo kod tuke makare e piny Brazil. Bende timno kamoting'o captain margi Lucas Wandia to kod Isaac Makoha manoloyo midila mar bronze golf ne omole pacho ka kowuok Brazil, kama Kenya ne oloyo midila 24, 5 kuomgi mag goldi, 7 mag silver kod 12 mag bronze ka gibedo namba 1 e kind pinje Afrika. Ne rwakgi kod anyuola osiepe, riwruok mar no kod apisas mag piny owacho. Kocha maduong' Samuel Kibet ne opuoyogi kuom loyo midila 24 ka en duoko maber ka ipimo kod piem manokadho mane giloyo midila 16. Because I know Kenya has done very wonderful. Our flag is really high. We have achieved 24 medals, as you've had, and we're number 11 over all the countries that came, and we're number 1 in Africa. Pray that even the other players can be motivated who have not yet come to join us, and even to join for the training, even for the retired athletes. Tuke mag golf Safaricom Tour donje tielo mar aboro giko dirani alap matugo mar golf manyali Mombasa. Tuke go biro bedo mokwongo mag Safaricom Golf Tour mebage gwenge mag kadhodh nam chumbi ka jotugo 220 manigi lony e kidieny mar senior oseyango mole tuke go kod jotugo 50 mag joma rowere mowuok e kaunti 6 mag kadhodh nam chumbi kamoting'o Mombasa, Kilifi, Kwale, Lamu, Tana River kod Taita Taveta. Tuke mag Safaricom Golf Tour osebag kuonde 7 kamoting'o Nanyuki, Limuru, Muthaiga, Nyanza, Machakos, Eldoret kachiel kod Karen. Bang' Nyali biro tug tielo mamoko 6 kapok obiro bag tuke go mogik Vipingo Ridge e kaunti ma Kilifi dwe mar 8 higani. Tim mar Eintracht Frankfurt ne otieko oro mar okombe mar higni 32 bang' loyo okombe mar 2 maduong' e Europe
Otieno Manyoro bang' dakika